graduate kawuono. Nurses wa jok marito wa kawuono gi graduate over 2,000 of them Kasarani. Ta ahinya nyathina moro bentie kanyo iluongo ni Maslin Opondo. Mane wapuonjo kendo nyathi nyamera. She's among those people ma they graduate kawuono. Congratulations to all our graduates ma KMTC. Tadwa wacho kama kativo mano. Ni daer ni KMTC o devolve graduation gi. Gimomiyo wacho kamano en ni wantie devolution system. Dwaer ni jok mawuok Migori kake Maslin is a nursing student mawuok Migori ni nyaka gibi mana graduate Nairobi ka. Mondo waket Kenya mondo ji ong'e Kenya en ni jok ma ne usomo Migori ka ma jomoko be nowuok Mombasa kadhi Migori ka. Parents gi owinjore travel at these counties mondo gine kake counties moko chalo. Kwanyalo devolve a graduation mar KMTC to the counties kuma gintie no nyalo bedo maber mondo ji travel in this country. Ok ni ji biro mana Nairobi kende. Nairobi is too expensive for many people, and I really think ni kokete counties go to parents kata ji mang'eny aneno ka nyimine ga no biro kato ni gibiro mana matin to ka jomoko inyalo ketgi counties so parents mang'eny nyalo dhi kuro nyaka relatives mang'eny mondo gi celebrate nyithindgi katimo graduation. Be nyalo boost nyako hala ma ma county. Koro onge tiende mondo wakaw ni jok mowuok Migori, Kisii, Mombasa, MTC mantie Kenya ni gibiro gitimo graduation Nairobi. Gino owinjore loke mondo ging'e ni we are in a devolved system, and that devolved system en ni graduation owinjore otime counties kuma nyithindo go some, which I think is very important. Bende kaka itime mbalariany mamoko bende mana kamuntie kacha. Weche mabujo ni mbalariany duto matimo course ma agriculture obiro graduate bono kende kata wach ni JKUAT kama gintiere duto. Eni moro monego bene rango. Billion momori e jumani. Eni ka unontie ka chieng' tich ang'wen gik mathoth osetimore kar kae. Momori gi moko mori.